Nyakwara Ramogi Ajwang', mana kaka ineno kanyo, nyamburko moting'o ringre Prime Minister machon ma pacho ka mosenindo Raila Amolo Odinga ose yudo thuolo mar chopo nyaka e mbalariany mano mar Justa Bondo e kaunti ma Siaya. Mano ne nyasi mar kopo mare mogik odiochieng' ma kawuono. Kendo kineno kanyo, jolweny ikore mar mondo mi gine ni giketo nyamburko ma kama, giketo ringre Raila Amolo Odinga e gari moyiedhi ma koro ibo bed ka igolo ringre ne kanyo kendo iketo e siwandha kama ibo bed ka, kama obo bedo, kama ibo bed ka ikete mane kinde ma koro chenro mano mar nyasi mar kopo mare mogik biro bedo kachakore. Ang'isi kanyo ni ma en liel ma ipango kod sirikal kata liel ma itayo chenro mare duto kod jolweny e pacho kae, matiende ni gin jogo ma ochanore ahinya nikech kata kaka ineno kit arita ma giketo kanyo, kit jolweny go kaka girwakore, ging'eyo kaka gichanore e yo makare mar mondo mi gine ni chenro mag gi odhi mbele e yo makare. Kendo ineno ka nyaka jodolo bende oseikore kendo gibobedo ka gipangore achiel kachiel ka giwuok e nyamburko kanyo kod ringre Raila Amolo Odinga ka gitere e siwandha kama chenro mano mar tere e kar yueyo mare mogik biro bedo kachakore ayanga. Aseng'isi kanyo ni jotelo mopogore opogore mano kotelnegi kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto osechopo mar neno ni gin bende gibedo joneno e nyasi mar kopo mogik kata wuoth mogik mar Prime Minister machon ma pacho ka mosenindo Raila Amolo Odinga. Nyaka sani koro en chenro ma itimo e yor nyadhi kendo jopiny imedo kwa mar mondo mi onya kwe ahinya to gi sani wantiere kod kuyo, wan kaka jokenya duto, wan kaka oganda jokanyanam wantiere kod kuyo kuom tho mar wuoyi maratego Agwambo Tinga Nyundo, nyinge mopogore opogore mane iluongo godo Raila Amolo Odinga. Aneno kanyo ka nitiere jodolo mopogore opogore, aneno kanyo Nowere kaachiel kod jokanisa mamoko ma bende ochopo kanyo. To bende isewinjo ka wawacho kae ni Raila ne en ng'at manohero gige kanisa, ne en ng'at mane ohero gige lemo kendo jodolo e pacho kae ne oriwore godo kata notudore godo e okang' makare ahinya kinde duto. Kendo kineno kanyo jolweny koro ting'o sanduku moting'o ringre Prime Minister machon moluor Raila Amolo Odinga kendo gikete kanyo e ndiga moyiedhi mibobed ka idhiro mos ka gipangore achiel kachiel ka gichomo siwandha kama ibobed ka ikete ringre makamano. Kaeto koro chenro biro bedo kachakore ayanga. Par ni chenro makamano timore e mbalariany mano mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Kendo jotelo mopogore opogore, jatend piny Kenya kaachiel kod jotelo mago mawuok e pinje maoko osebedo kachwalo ote maggi mag kuyo kaachiel kod lit ne jokenya, familia, wede kaachiel kod osiepe mag mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, ahinya to gie sani makoro wan kaka jokenya duto wantiere e kuyo. Nyakwara Ramogi Ajwang' e wasesingo ni nwabobedo ka wabedo wang'i kaachiel kod iti e kinde ma koro ok inyal chopo Bondo, tinyalo bedo kod geno ni kiyawo TV mari kata wang' jowi mari tibobedo ka iluwo chenro makamano achiel kachiel kamoro amora ma intiere. Mano emomiyo wan kae maneno ni wakelo chenro makamae machiegni kodi. In kaka nyakwar Ramogi Ajwang' manitiere kod lit e chunye to ok nyal chopo Bondo, inyalo luwo chenro makama achiel kachiel. Kineno kanyo ringre Raila Amolo Odinga koro oseket e ndiga moyiedhi mabobedo ka ibobed ka idhire godo mos kochomo siwandha kama ibobed ka ikete. Kaeto koro chenro biro bedo kachakore ayanga. Jodolo kata jotend kanisa osepangore kanyo, jolweny bende osepangore kanyo e yo makare maneno ni gitayo chenro makamano e yo maber. Akia kwanyalo winjo ane kendo matin. Ae, nyakwar Ramogi Ajwang' gie thuolo ni koro inyisa ni wadhi achiel kachiel nyaka e mbalariany mano mar Just mayudore Bondo e kaunti ma Siaya mar mondo mi koro waluw achiel kachiel kaka chenro mano mar kopo mogik mar Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga dhi nyime. We wadhi kuro. heshima na utaratibu tunaukaribisha mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila